Thurwa an iluonga ni Fredrick Oluoch, an director mochung' ne weche mag thieth kod ler mar aluora e Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono ni wan obedo kod nyasi ayanga mar miluongo ni World AIDS Day. World AIDS Day en odiochieng' onogo ma iparogo weche mag tuo mar ayaki. Ka wang'iyo ni to waa kure nyaka ne tuo ni yudre higa mar 1984 nyaka kawuono. Ka luwore gi mano, omiyo kaka Kisumu County wang'iyo gigo bende mwasetimo e higni 5 mokalo. Ka wang'iyo kaka gisani wachalo, chien kanyo ne wan gi atamalo ahinya mang'eny mag HIV mane ni kaendi Kisumu County 2019 kane en atamalo 22. Gisama wawuoyo ni kawuono ni wan gatamalo 10.7 ma waketo aketa ni atamalo 11. Mano nyiso ni waseduoko atamalo mag jogo manigi kute mag ayaki gi 50%, tiende ni 22% to 11% wasetimo matek ahinya, waseduoko wakedo kode. Ka wang'iyo kata nyithindo mane inyuolo kod kute mag ayaki higa mar 2019 ne gin atamalo 9.1. Gisama wawuoyogo sani ni nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki waduoko chien ma ochopo atamalo 5.97. Tiende ni ka waketo to waketo dok nyaka atamalo 6. Mana paro ni wadhi maber. En mana ni nyaka watere e bwo atamalo 5 nikech nyaka watiek tuo mar ayaki ni kuom nyithindo matindo by 2027 kada higa ma 2027. Mane kaka piny mar Kenya noketo target margi. Ka bende higa mar 2030 to koro wadwa tiek tuo mar ayaki ni chutha e Kenya ka. Watiyo matek kendo waneno ni gini otimore kaka wadwaro. To nitie gigo mamoko ma bende nyaka wang'i ni to chalo nade. Wayudo ahinya ka kwang'iyo sani jogo manoyudo kute mag ayaki, kwang'iyo gi chien kacha odok chien nikech kacha ne pod wan gi dhano 3,750 ndalo cha 2019. To gi sama wawuoyogo ni higa achiel mokalo waseyudo dhano 1,341 mane gi kute mag ayaki gi. To kwang'iyo ma thothgi gin jogo marowere ma nie kind higa 15 gi 24 ma gin 549, mana atamalo 49. Koro ok en wach maber ahinya ne jogo ayudhewa, jogo matindo marowere, ni ma tuo ni aneno ka dwa landore ahinya kuomgi. Koro miyo nyaka wang'i ni to yo mane mwanyageng'o gini. Wakwayo rowere ni ng'ano mapok okendo, mapok ochopo higa ma keny, wakwayo ni gi abstain, giwere kod weche mag bede achiel ma onge tiyo kod raboyunga kata ritruok. To kata kamano wakwayo ni gimoro ka gimoro nigi sane. Ng'ano mapok ochopo kata higa 18 kata pok odonje keny, onyalo abstain, onyalo weyo weche mag nindruok. Mane yo ma wan go adier ni nyalo geng'o ng'ato kuom yudo tuo ni. Kotamore ahinya gi jogo ma ni kod joheragi, to wakwayo ni mondo giritre kendo giwegi gibed faithful. To ka tek ahinya ne joma moko go to wanyalo tiyo kod raboyunga
mondo wageng' tuoni. Gimachielo makendo wayudo statistic kata kwan mwaneno masani ni ng'eny jogi manoyudo kute mag ayaki gin jogo mamine. Ka wayudo ni gin jogo mamine, ka wayudo ni dhano mine maromo jogo mamiyo maromo 755 ewi dhano mane 1341 ka 755 ne gin jogo mamine. Sama manotimore nyiso ni mine ni kod thuolo malach mar yudo kute mag ayaki moloyo joma chuo. Koro wakwayo ahinya gi bende joma miyo mondo ng'ire ahinya mondo giritre kigiyud tuoni. Kech ng'eny gi bedo ka ng'eny gi bende gin jogo ma kamoro pek. To samo pek kamano, wayudo ni ka gibiro e osiptal, mokwongo ka gibiro yudo thieth ka gipek first trimester, to thieth mokwongo ni gionge kod kute mag ayaki. To bang'e kanyo, ka koro giduogo chien kanyo ka koro gichiegre nyuol trimester 3, koro kwa pimogi to kendo koro gin gi kute mag ayaki. To mano ng'iso ni koro keto nyathi kama rach mar gamo kute mag ayaki gi. Koro miyo wakwayo ahinya nyaka jogo machuo, kata obedo ni statistics kata kwane wacho ni gin dhano 361 ema noyudo tuoni kuom dhano 1340 cha. To kata gin giwegi iyudo ka ng'eny gi gibayo. Kosedhi obayo oko we mama odhi bayo oko we mama ka pek e ot, to odhi ogemo kudni ni kogolo oko to biro miyo mama, to mama pek to miyo nyathi. Koro wakwayo mine ma pek ni nyaka wadhi osiptal, kik wanyuol dala bende, nikech kwa wadhi osiptal kipimowa tiketowa yath e sa maber mondo mi kik nyithiwa yud tuo ma kute mag ayaki gi. Sani ber nyithindo koseket mama yath to nyathi bende konyuole to wamiyo gimoro prophylaxis, yadhno mageng'o mondo kik oyud kute mag ayaki. Koro wadwa ni ubi chon to kik unyuol dala, nikech kinyuol dala to koro onge ng'ama kaka nyathini ni dhi konyi, obro end up ni oyudo tuoni. To joma chuo be koro wakwayo ni nyaka waritre kabisa. Sama mama pek ni sama koro nyaka wadimbre wabed gi mama dala kwarito kabisa. Wakedo kod tieko tuo mar kute mag ayaki ni kuom nyithindo. To kiwinja wuoyo tiwinjo kawacho ni kata nyithindo be matindo ewi dhano 1340 cha, nyithindo 225 noyudo gamo kute mag ayaki gi. Koro mae gima wakedogo mondo kata nyithindo gi kik yudi, mondo wabedi ni watieko tuoni kabisa kind nyithindo matindo. Gima lit ahinya paro ni awuoyo about kuom rawere kata yudhe. Sama giyudo tuoni tiende ni kiny future marwa koro chal ka gima koro wachalo gima koro wasimo, nimar koro wadhi bedo ka wan ka ok wadhi e thieth machon kata mapiyo, to wabo bedo gi tuoche mamoko madonjo kaka iluongo ni opportunistic infection, meningitis donjo, TB donjo, pneumonia donjo, to ng'enyne iyudo ka miyo dhano tho. E higa achiel mokalo dhano 1,100 owito ngimagi kaluwore gi weche ma tuoche maket kod ayaki ni, tuoche madonjo nikech ayaki. Mae ahinya otimore kuom jogo madongo. Koro joma dongo 1,050 noyudo tuoni, ka nyithindo bende gimoro 105 kama noyudo tuoni, to gi rowerego bende maromo 100 bende kia 35 be noyudo otho gi tuoni endi. Tuoche maket ka orawat gi tuo mar ayaki ni. Koro miyo tho to pod nitie. Emomiyo ka wan oko kanyo to wabedo careful. Wabedo jogo modimbore moritore maber mondo kik wayud tuoni. To jogo moseyudo mani kod kute mag ayaki, thieth nitie kendo yath nitie. Wamuony mana yath, watimo exercise, wachiemo,
to wawere gik mang'eny kaka kong'o gi yedhe mag klevia mopogore opogore mamero ji goeko. To iyudo kidak daka ming'a kendo idak maber. To kok imuonyo yath maber kata iwuok kendo idhi chodo oko, to ng'iso ni idhi yudo tuono machielo kata idhi yudo tuoche nyach mani oko kanyogo. To mago dhi ketho ngimani kendo dhi rochi ma dhi miyo ibed kwan mag jogo mathogi. Koro wadwaro ni kata ka in kod tuoni be idimbri kik wame jomoko nikech wadwa tieko tuoni. To weche mabeyo be nitie. Ni sani nitiere gigo mag geng'o tuoni. Wan kod kondom kata raboyunga, wan kod yien mag PrEP mimuonyo. Sana sana nitie jogo ma odak kamoro achiel to partner moro nigo ng'at machielo ongego. Koro PrEP ni konyowa mondo kik wagam tuoni. Nitiere PEP bende, ng'ano ma kamoro no obet achiel gi ng'ato to kong'e chalne, to kamoro pimo yude kata koyudego idwa ni ringo dhi osiptal mondo omi PEP ni piyo piyo kapok oromo seche 40, kapok oromo seche 72 mondo mi ogeng' tuoni. Nimar kokitimo mae wang' sa ti inyalo poka idhi gamo kute mag ayaki gi. Koro PEP nitie, PrEP nitie. To PrEP ni sani wakete nyaka kuonde mag maternal child health, kuonde mag mine mithiedhe mine. To wakete nyaka e pharmacy. Sani koro waketo gino community pharmacy. Makidwa PrEP ni kata mana ARVs gi, tidhi kawe chemist ma machiegni kodi. Nitie chemist go matimo community pharmacy makidhi to imi yadhno, man nidhi keto chudo matin e gwenge kanyo, chudo ma 200 moro, to kaeto iyudo yath kanyo ma sirikal oketo. Gin chemist kata pharmacy ma opuodhi gi sirikal kendo yadhgo sirikal moketo kanyo. Koro yath okusni, service kende michulo ma 200, yath tiyudo nono. Mana achiel kuom gigo manitie. To kuondgi bende inyalo pimie. Gimachielo weche mabende maber mabiro ni wan gi yath man lenacapavir. Lenacapavir ni en yath michuogo ji to geng'o kute makayaki. Kochuoyi titieko dweche 6 kapod ogeng'o tuoni. Koro bang' dweche 6 tichaki chuoyi. En yadhno mageng'o kute mag ayaki ma ka ochuoyi to ok yudi. En achiel kuom yore mag geng'o kute mag ayaki. Wadhi chako chiwe higa manyien kachakore. Nitie be moro yath ma bende ichuoyo ni cabotegravir, bende ober, ichuoye to bende ogeng'o ng'ato kuom yudo kute mag ayaki gi. Koro apani wadhi maber. To thieth be nitie. Ng'ano mamuonyo yath maber, viral load ne dhi piny, to chance ne mar lando tuoni kuom jomamoko bende dok piny kabisa. Koro gima yudo kan wang'iyo kabisa kwan mane wuok go, to wayudo ni joma chuo ok muony yath maber ahinya. Koro viral suppression margi ok gidiwi virusi cha ahinya. Yudo ka viral suppression margi mana 60% kende. 60% atamalo 60, to wadwaro ni obedi ni viral suppression no obedo 95%. Koro yudo kok odhi maber. Jogo man gi thiro matindo bende iyudo ka viral suppression ne piny, ok gimi nyithindo yath maber. Koro atamalo en 40 kende mar virus oyudo suppress kuom nyithindo matindo gi e Kisumu County. Ma ok ber ahinya. Mago kuon modwa losi. Kech sama nyathi oko timo yath maber, virusi cha be ogich ok duong' wiye. To ka virusi yath oduong'o wiye, kaka wadwaro nobed noduong' wiye kata suppress nyaka 95% ni, to koro en ng'ama koro virusi go thin e dende mochal ng'ama ngima kaka machielo, ok onya lando tuoni, to tuo machielo bok nyagore kuome. To ka ok imuony maber, to tuoni iyudo ka tuoche moko nyalo gore kuomi. Koro wakwayo jogo man gi nyithindo ni mondo wami nyithindo yath maber. Koromo seche ma koro ginyalo elewa gimomiyo nyaka gimuony yath, bende wanyalo pimo negi. Disclosure is be en problem. Non-disclosure, omuonyo to okia ni omuonyo yath nikech ang'o. Koro koromo sa higa ma koro otegno madong'e, to bende wapimone mondo mi koro kata en owuon ong'eyo ni komuonyo yadhno eka koro nyalo dak aming'a, onyalo bedo gi ngima maber. Koro mae chal mar wach kaka Kisumu County ka chalo. Total kata jogo duto te ma wan go ma yudo yath Kisumu County ka, awacho ni gin moingo 111,367. Mago jogo ma yudo thieth
Kisumu County ka. Mano nyiso ni wan gi namba maduong' ni mar tiende ni en thieth mwachiwo makare emomiyo ok giwit ngimagi koro gintie. Aparo na wachonu ni dhano 1,100 emotho kuom higa achiel mokalo jogo mane nigi HIV. Tudo kaka moro jogi gin jogo mamoko nogalore odhi e thieth kolewo. Koro thieth ok nokonyogi. Koro mage weche wa to gimachielo mwang'yo bende en teenage pregnancy. Nyithindo mamako iyo hiu rowere mapod en 14%. To kwang'iyo teenage pregnancy to wayudo ka odhi kamoro achiel gi sexual gender based violence, jogo marocho ratiro mag nyithindo manyiri marowere. Mae mamiyo gimako ich. Ma bende wasetemo kedogo. 2019 en gimoro 17.5. Teenage pregnancy 17.5 to sani koro en 17.5, sani koro en 14%. Gender based violence, jogo marocho ratiro mag nyithindogi bende ne en 17.2, sani wan 13.5. Koro kata obedo ni wadhi maber, watemo dok piny, to wadwaro mondo wakete discipline moro, waket chuny, kendo wakwayo oganda wa community mondo wabed jogo manyalo ng'iyo, kendo ka waneno ng'ama timo gimoro mwaparo ni rach to wanyalo kuodho ne jogo mochung' ne weche mag thieth kata jotelo mane piny kanyo. Wayudo ka jogo be marocho ratiro mag nyithindo matindogi kamoro gin jogo manie position kata jogo mabende ni telo mopogre opogre. Gisama koro wachopeni ok wadhi ng'iyo ni in ng'a. Wasewinjore gi national government, wabro maki to wadhi riedo mondo koro dhi otweyi. Gima gemo gini ahinya bende kimuka disco matanga migoyo gotieno. Aparo ni wawuoye kanyo en gino bende ma wadwa ni wang'i ahinya, ma winjo ka ng'ano manochung' e lo county commissioner ne wacho lieko ka gima en gima chal midhi lori. To dobed maber nikech kwang'iyo nyithindo mamako ich ahinya gimako ga ndalo Desemba kamae, sama ji orie Christmas ma dhano elilo morni ema gimakega. Koro kanyo wang'iyo mano bende no ka sirikal mamalo ng'iyo kabisa. Koro wadwaro ni mondo wabed kamoro achiel gi stakeholders, ji duto te, jo partners wa, civil society organization, jogo makelo ratich oganda, mondo wane ni wakedo ne ratich nyithindogi, wageng'o tuo mar ayakini, kendo wakedo ne nyithindo matindogi, roweregi mondo kik giyud ich, kik roch ratichgi, to kik giyud tuo mar okimini, ma bende mage mwalong'o triple threat. Koro wakwayo ogandawa wang'i tuoni gi wang'wa ariyo, kik wakawe akawa awiye kaka waneno ka wakawe ni, ka wakedo kode, wawuo kod nyithindwa e wachni, joma chuo mondo wuogo, mondo mine, ji duto tema ni e gwenge, jotelo, organizations kata gine ma joma wegi, organizations mag ji giwegi, migepe mag ji giwegi, mondo wabed kamoro achiel, wane ni wakedo kod tuo mar ayakini to kod tuoche malure kode, mondo mi wabed kod geno e tieko wach mar tuo mar ayakini kapok oromo higa mar 2030. To kuom nyithindo to nyaka watieki, kendo watimo seniani nyaka watieki kuom nyithindo matindogi kapok ochopo higa mar 2027.